mondo akel twak kae wangeke gimoro osiepani owacho ni Raila dhi play gimoro ni role e 2027 to gimoko wacho ni en role mane gima nagombo winjo nikech role minyalo play e 2027 en mana gik moko ariyo aidha bede ballot kata in king maker iwinjo isidho ng'ato ni ine makoro awali ni dhi konyo mane miwacho ni tuo to moment mane miwacho ni tuo to moment iwinjo kineno piny mamasawa Gachagua ose extend gimoluongo ni olive branch ne jakom bi mondo alosi ker man ang'eyo ni Raila wuoche ne duongo kanyalo advice but ka nanyalo advice Raila nanyalo nyise ni odhir Gachagua omiye kom to mane gima opio wanda ne wacho juma mokalo ni jokmoko oseng'iyo gi wuondo baba e kinde ka kinde no ok en gi adier kineno 2022 piny mar Nyanza nokogo kura mathoth ne baba Rift Valley nokogo kura mathoth ne Ruto Central ema noketo Ruto president mabe constituency mar Ruto noken Rift Valley nen Central makimedo Central gi mbi ma agwambo ni gode piny mangima to nyalo bedo iwinjo gik moko ni kia Gachagua gele kia ang'o mau gik mobo ng'iyo kwase cross that Rubicon kwase cross aorano wanyalo kata wane impiche kaka Ruto timo iwinjo koro mage gik moningo bed ni jakom ng'iyo to kidhi nikech Ruto kidhi ni dhire en mana gimoro adek Ruto dwaro second term mar ariyo ok inyal bedo prime minister under the current dispensation kokidhi e referendum nyaka wadok mana ir jopiny to penj jopiny ni jopiny kan wago kura 2010 e yiero madundo molo referendum ne wawacho ni koro wakelo presidential system uyie ne mondo koro wabaga ni koso uyie nang'o jopiny nyaka yie ni wayie e referendum koro wachuog gimiluongo ni prime minister kata mana prime cabinet secretary Mahmoud Avari ni goro ni en gima is unconstitutional wang'e ni case ni edo ok wanyal wacho mathuth nikech of gimiluongo ni sub judice rule koro 2027 nyaka wane matut ni wanyabedo kanye wabobedo ni waloso yo to dhano luwo koso wane maluwo yono kamano Cleophas wacho ni odhi bedo